school. Na winjo kiwacho wach motenre kod loso corporations kata riwruoge mag saga. Inya yudo ni kaluwo riwruoge gi tinie kendo ginok ahinya. Inya yudo ndalo mane loso gi thoth ogindni ahinya to e kuonde mipidhe chai, pidhe kahawa, ne githoro bedo gi riwruok nikech ne ging'iyo gi tich mitimo gi lwedo to nagi to ne yudo ka thoro yudo tije mag ofis gin okinde, gin lakteche, omiyo ne ok ging'iyo gi duo lwetgi ahinya e puothe. Ere gima owinjo oganda watim mondo gidonje riwruogegi nikech yudo ka riwruogegi ema thoth ne bedo ni gionge nyanza to ka gintie to gitin to thoth oganda okia ber mar donjo e riwruogegi ahinya kaka jopur. No, mano gima ber kabisa miwacho nkop riwruok mantie no en ga riwruok e yore mopogore. Jomoko nyalo bet ni kawo puodho mamare e motero kanyo. Jomoko to nyalo bet ni puodho gitiyo go no ok mare gi gikwayo ng'ato to gipuro to gichule kata gipogre cham mowuok kanyo kata gitimo. Koro gimomiyo jok mano iwacho go iko notimo kamano en ni kop ne gidwaro mondo omenda mondo chop kuom ng'ama nie e yo, ng'ama nie ndara, ng'ama ni ng'ata man timo gimoro amora. To ka wabet kamano to gima dikonywa sani en kidhi biwuotho kata game kucha ibro yudo ka ne nitie kama ni ipidhe kahawa chon to kethre. Koro mage gik ma jok manie skul sani sama gitimo dongruok mare tiegruok me gima gidwa tieko skul nitie gimo ma gitimo gan project go. Koro project go mage ma kaka wan koro mang'eny kopenja kata nyiso gin gik ma kamago kidhi bindiko ni gini inyalo chunge gi pesa makama to mani kelo joma nyalo gero kanyo e obelago. Koro mano ero dwarre ni wachak tiyo kijandi to watiyo gi joma chon ko joma chon ong'eyo gik mane timre chon kanyo, gik mane chiek kanyo. Koro joma chon sani okine komiyo okonyo jokorwa tinde ochako pidho alode mang'eny. To alot bono ero jiwe nengo ne yot kae to nitie joma kowe oko mayudo dola mang'eny malich alot bo ma ji ochayo ni gosuga gie. To mano ero koro dwarre ni ng'ato ng'e ni time nang'o mondo chop kodhi oko. Koro gima duong' madwaher ma nitie makwayo ji duto to riwruok no en riwruok maka koro jok mani wacho ne pidho chai go. Koro jowago eko kiyudo ka gipidho kata bel gipidho mang'eny kabisa sani Homa Bay kocha. To giriwre mondo gior mtoka madhi ng'iewo nigi fertilizer to kelo nigi. Koro mano nengo dok piny kar ng'iewe kendi ng'ata achiel. Riwruok ma kama ginyalo loso nang'o samoro jopur moko ng'i to diero gi no to wadhi chako gi kanye. Mano penjo gima ber kabisa. Mano e kama duong' to dwarre ga ni mondo obedie gimoro puodho achiel ng'at mwaloso kaka jo county nyalo loso puodho achiel ma puonjo ji ma ji puonjre. To puodho no ero ok bed ni penjo bel kende, onyalo bet puodho mopogi, koni nitie bel, koni nitie karat, koni nitie ang'owa, gik mang'eny. Koro ji dhiga to somo kanyo ero to ng'eyo gik ma ginyalo pidho. Mano mokwongo. Mar ariyo, ka gise somo kanyo tibro ng'eyo ni gino golo tanadi, ogunda adi ma gigolo. To gunde kwatero gunde 10 to joma ting'o gi lori bro penjo wan mano pesa di. To kwa atero gunde 100 to mano pesa di. Koro gichako ng'eyo ohala. Koro kanyo puonjruok no. Mane puonjruok makata joma ni e skul go wanyiso gi gan sama utimo project meku mundiko mudwa tieko skul go eko losuru mago eko e gweng' to ng'eny moko setimo kamano. Koro bang' dhi yudo puonjruok makanyiso ni county ntiere kod ting' mar riwre gi jopur kendo ne gibedo kod puonjruok makare kind cham winjo bed ni gipidho. Gisebedo gi riwruok no nko gisendiko oboke mang'eny manyiso kaka gik ma county ni dwaher mondo wapidh gik adek. To iparo ni gikete tim? Iketo gin kop jo mang'eny sani. Gipenjo maber kabisa. An aseneno kuonde mang'eny sani ka ji kata kwayo pesa e gine gidhi kwayo omenda mondo migi mondo gidhi gipurgo. Iyudo ka jogo iko biro to penjo wan jogo oai county mane. Tiwacho no oai Migori. To Migori otimang'o. Tiwacho Migori kacha kopidho oganda kata kopidho soya bean
mago bro donjo maber ni komtie joma ng'iewo. Koro uchiwo pesa ne jopur. Ni awacho nitie joma chiwo pesa ne jopur. Koro gibiro ga penjo ji kaka wan ni ba adier ma nyalo timre. Koro wakonyogi mondo wakony jowa goeko mondo ng'e gima timre kuom gigo. Koro pesa no ero to gima duong' monego watim en gik penjo mokwongo ni ging'e ni gipur ang'o. Ging'e ni ka koth ochwe sanie ting'e ni ng'ato opuro bi pi odhi gi chamne owacho ni ng'a to dhi nyiso ng'a. Koro ling'a ling'a. Koro mana adier mantie. Koro winjo gi penj ng'awa. Mano nego gi penj ja agriculture kata japur manie sub county kanyo nitie ging'eyo ga mano kabisa. Kendo gitimo aseneno. Neno bende achiel kuom ote kanyo rawere osebedo